Chenro en twak ei weche manyien janeno mar Lolwe TV arwakini machiegni ka an jata chenro mari Pauline Oyudo ka bende odiochieng' ma kawuono wadhi go mbaka kod political analyst ka bende wechego mwadhi ng'eyo gin wechego mag ngima kaka ngima chal mar siasa e pacho ka bedo ni odiochieng' ma kawuono wadong' mana gi ndalo 5 to wadhi e debe. Ing'eyo ng'atno ma idhi gone kura, ing'eyo ni ng'ani ka luto ne kura to dhi change life marwa ma dhi change ngima marwa. Omiyo odiochieng' ma kawuono kapok adhi mabor daher mar nyisi ni wendo ma kawuono wan godo e studio ok adhi nyisi nyinge mana kaka uneneno, daher mar kong'iyo kamera kacha onyiswa nyinge kaachiel kod samoro kumoaye. Jokanyanam an iluonga ni Kotonde ao Mabei kendo ao Mabei Town East Mabei County. To gisani an radio TV station mar LTN Nairobi head office. Yes. Erokamano janeno mar Lolwe TV kaka iwinjo no wendo ma kawuono wan godo iluongo ni Kotonde kaka onyiso ni en jadak ma Homa Bay. Jo Homa Bay kuneno Lolwe TV ng'euru ni warwako sana kendo twak ochakore achaka. Kotonde. Yes. Iwinjo nade chopo goyo mbaka kod joneno mag Lolwe TV wang' jowi mar odiochieng' ma kawuono. Mokwongo ago erokamano kuom ne jota chenro to gi jogo mochung' ne tije mopogore e wang' jowi ma LTN. Timo maber kuom waka kinyi mang'ich ni mondo wago e mbaka wang'eni to piny chalo nang'o e weche ma kaka sa dhi e siasa ka to gi kaka ochumi bende to gi kaka bende ikruok ma bende wan go mamako jo IBC to mako jogo ma bende dhi take part in this wang'eni to ere kaka wanyalo bedo gi siasa maber o kura maber to gi yiero maber maonge nuk moro ma nyalo kelo kwere. Yes. Mana kwa dhi mbele mana kwa chak inyalo nyiswa ni sani bedo ni wadong' gi ndalo 5 chien kucho NCIC nogolo ni nitiere gande counties 5 ka wiye ok owil ma fuere samoro dhi wuoke. In kaka ng'ano ma osebudho e siasa mosego tache siasa king'iyo mbele chalo nade? Kaka sani anyalo wacho ni nosewuok kendo nosewachore ni e pinje mag hoho mar okaka obok moko noriko wuok machocho paro mar jok modak kanya ahinya iwacho ni ne jok ma ok joweg lo. Joweg lo en ni ka ok iwach dhok mar dalano kata mar gweng'no iwacho ni in ng'ato ma nyalo biro. Koro ok osebedo maber ahinya nikech kama osewuok marach ahinya en ma dhok ma mwalo ka ma wachore ni ka ok igone jalup ker masani to ibiro mana dari. To gi kuonde mamoko manyalo wacho ni wach nosebedo kawuoke to en mana kuonde machalo kata part of Tiegot ka bende wachore ni ka ok en no to kura no ok nyal dhi maber ahinya. Lakini an gima nyalo kwayo ni ka de ber to gik makamago ok onego bedi to kaka sirikal bende en ng'atno mochung' ne weche mag arita kwe wuod got Matiang'i. Wuod got no nosewacho ni oseketo gimoro amora madwarore maonge ng'at moro amora monego bed ni ringo gimoro amora mantie mondo mi odhi oko kura nikech ibiro temne timo mokare. Koro nyalo kwayo ni pod wan gi thuolo kendo sirikal pod tiyo ma going forward onge ng'at monego bed ni oluor kama ma entie benda kama entie no gaga kura nikech kwe maneno ka ok ane wach marach. Sani kiwang'iyo matut wayudo ni ruedhi gin ariyo ma en jatelo maduong' mar ODM Migosi Raila Odinga kaachiel kod jalup jatend piny Kenya William Ruto. Opinion polls wacho ni kadon buki mana piny matin ne kembe ma golo research gi ndalo mogik mondo mi gichiw wach manyiso ni ng'ano mane mantie mbele to ng'ano mane ma ywa piny en kawuono ni. To kaluwore gi nyoro noriko gigolo opinion polls moko Infotrak nene ka Tiffany nene ka to wach maluwore en ni ka ging'iyo zones kwa ng'iyo Nairobi ka to wachako wang'iyo
tie got ka to achako wadok e piny Imbo wa kocha mano Western to gi Nyanza region to achako wang'iyo pinje mag Nam Chumbi. Wachore ni Nairobi ka baba Raila Amolo Odinga dhi yombo jalup ker okang' mamalo. Kidhi malo ka tie got ka emana wachore ni baba umbe odok piny matin, but ing'e ni seche moko bende luwore gi jok mabende nobedo interview. But kidhi e pinje ma Nam Chumbi tiyudo ni baba umbe ni malo, kendo kane igo kura nyoro tiyudo ni baba ne yomba jalup ker kogwen madhi. To kiduogo pinje mag Imbo ka, Nyanza region, Kisii region to gi Western region kanyo baba nie maber saidi, kendo agone jogo erokamano ni gimeda tiyo matek. To kichaki duogo pinje mag Hoho mar Okaka ma jalup ker aye mowacho ni bedroom ne kanyo bende ok onyalo wacho ni bedroom na ahinya, nikech opinion poll wacho ni baba bende dhi kwanye maber malich, koro miyo kaka odhi luwo maber malich manyalo kelo no maber moro at the end of the day. Kaka ne jogo ma johera mag baba wacho ni ok rach ahinya, kata kokwanyo moko ariyo adek kanyo mondo nyalo bedo marach ahinya kodhi mbele. To koponi then generally no wacho ni koponi nyalo go kura nyoro no to ne percent ne about 46 to mano kuom baba, then about 42 kuom jalup ker. Kato Wajako Atingisha Miti ne en kar ariyo adek ka, then jalemo mar David Mwaure en to ne pod ok ber ahinya, onego adjust nikech iwacho ni kata other region pok odhiye. To kopo ni ne bedo marach ahinya to wan gi jok moko ma wanyalo wacho ni undecided voters. Undecided voters gi kwa miyo gi thuolo going forward to po nono ni baba wuotho kuomgi to nyalo bedo maber. To kapo ni ok onyalo wuotho kuomgi e seche modong' gi to nwanyalo bedo gi nuoyo yiero miluongo gi dho ngere ni a repeat poll, nikech undecided voters nyalo kelo gima chal kamano. Yes. Bedo ni sani wang'eyo kuma huma orieyo, kendo chuny oganda ne gombo ni mondo gibed gi Kenya manyien gi lokruok manyien. Kaka kembni magolo research mag miyo ji percentage mar ng'ane moyombo ng'ane, uwuonde ni sani ka nyoro ji nogo kura, kendo wayudo ni gik moko kotimore samoro kaka ne ji dwaro, ng'at mane gidwaro noyomb cha samoro obet namba 2, to ng'ama ne giparo ni nyalo bet namba 2 to bet namba 1. Ipani Kenya nyalo bet piny machalo nade? Sani kaka uchumi ringo, sani jopiny kaka aseneno odwa pogore, jok madwa go kura dwa pogore, kaka idwa go kura pogore, to pogore nang'o? Kura achiel ji wacho ni ok gidhi yiero party per se. Ji betemo wacho ni to models mopogore gi ere ma resonate well gi ngima ma nyalo dhi mbele kapok ogo kura, kosego kura. To king'iyo mos jopiny wacho ni mar baba Azimio la Umoja coalition nie gi gigo mise mabeyo saidi manyalo timo ang'owa, nyalo miyo jopiny obed gi geno kuomgi. To mar jalup ker ni ing'iyo kata ni to inde manyicho dhi e debate manyicha en kende cha nocho wacho no yombo kende ya to dang yom kendi to piem gi ng'ato, piem ema kelo gande yom. Koro gima timore ni ka ing'iyo jopiny dhi mana go kura kaluwore gi model manyalo konyogi, nikech sani nyaka ne corona bi opuonjowa gik mang'eny. Koro kuom mano model manyalo konyo kelo yie, kelo hopes kuom jopiny en mana Azimio, nikech the 10 danger agenda beye saidi. Yes. Chien kanyo wacho ni bedo ni jalup jatend piny Kenya no dhi e debate kende. Iparo ni ere kaka ne gini owuok ne jopiny no nene nade bedo ni baba no bedo expected kata to ne ok odhi, owe jalup jatend piny Kenya modhi kende kendo golo opinions ge kaka ng'ato madwaro konyo. Anyalo wacho ni
Mokwongo nyaka wayiere ni gino manegowa Kenya kama inyowa kabisa en corruption. Kendo gima lich ahinya ma inyowa saidi en mibadhi. To gigo ema king'eyo Azimio la Umoja, team neno, team mar Azimio en team moting'o jogo man gi integrity. Integrity magi ni malo. To by virtue ni baba nokodhi romo mar debate manyicho timore no. Notimore maber nikech ka nopenjo ni to un jok ma opango gini, nitie weche moko ma chando jo Kenya. Achiel kuom gi corruption, achiel kuom ariyo kuom gi integrity. Mar adek gigo ng'eny. To gigi ok uketo as part of gigo mapar ni wanyalo wuoye mondo mi jo Kenya obed go gigo makata kopo ni gimiyowa thuolo. To wanyalo wacho ni numiyowa thuolo to gine mana inyowa so much. And therefore ma ok wane kaber. Mane mono miyo baba kata nano koweyo biro an aneno ni mano sawa nikech gino mano nego giwachi, gino mano nego gidonjie ok giwacho at all. Yes. Koro neno ni bai wacho no kobiro no to nomiyo nyencha thuolo mar wacha gimoro amora miriambo moro amora mane en go ewi upau but at the end of the day onge gima nomedo kuome odwok piny. Yes. Kaka iwacho no naneno ka ji golo comments mang'eny ni to baba ni ang'ano mone chopo embo wacha dieche. Ing'eni kaka chik luga en ni koluongi debate tinyisi ni these are the areas ma wan mondo idwelie. Koro kopo ni deviate to giwacho ni you can remember the other day mano ng'ade iluongo ni Jim Wanjigi ka koro content lal to nyise ni bwana no adwa mondo wach ma to ni dhi koni tiende ni koro gima nyalo konyi mondo mi kik weche go chop ne jopiny en ng'ado turufuong ni. Koro mondo mi ne wich kuot no nyalo bedo kuom baba no koso biro nikech giko mano nyalo wacho mano nyalo konyo ganda ne ok oketi. Koro no kone ni to ang'o momiyo nyalo biro to giko mabeyo monego beni wacho maki jogo ok oketo. Koro neno ni mano ok ne rach ahinya kuom baba koso biro. Yes. Ndalo mang'eny kwaweyo point no waneno ga ka IEBC bedo gande blamed sana after every general election. Yes. Sani ikruok mane ma IEBC ni godo mondo kik blame gen go chak nendre kendo. Kawang'iyo weche mag jogo mochung' ne kura piny ka IEBC. Mokwongo wanyalo wacho ni ikruok to ne ber ndik but kinoko moko nosechako wuok ka. Yawuot pinje mag sungu moko manyicho mak pounde kani nochukelo koya ahinya e chuny oganda. To kwang'iyo kaka osetimore kata by elections moko IEBC osebedo kopangore kabisa nikech ang'o kata kopo ni by election itimo tiyudo ni itime yo mauyanga kendo jopiny yudo hakigi. To kwawe mano strategies mabeyo mosepangi mondo mi kik wabed gi nuku en ni waneno ka giwacho maber ni system and network connectivity magi mokisomo ka kotonde mokura ka tikwane ka to bedo aired ka ma wach mar RO e final tech in every polling station aneno kama na dhi mbele makata sama wuoyo ni nitie jogo ma bende yudo training ma uyanga kabisa ma bende pesa jo Kenya dhiye. Koro kanyal paro ni samoro okadwa kete it oganda ni samoro nitie paro moro ma ok nyal bedo maber mowuok kuom jota chenro mar IEBC. Apa ni mpango magin go to ber sani. Unless ni moko nyalo bedo sama kore ko kura no bat alema ni connectivity obed maber, training gi miji maber mondo mi jok mako mabende jogo moriere emo bed trained. Weche sewuok madwa nyisi. Weche sewuok nitie jok moko ma gin gikawo joge to giweyo the right persons monego bedo representatives of IEBC. Mano ok ang'e ni koda IEBC ng'eyo but onego ging'e mano. Yes. Nitie nuku moro ma ng'ato bedo tok 10 to wacho ni nyathi omera cha ber gi tijni. To nyathi omera cha onge ka. Koro wagol ng'ane nikech ng'ane ok gine aket en. Apa ni mano gima onego bende nyalo bedo one of the
solutions to challenges ma po no ni wanyalo bedo go. Kech idhi mi jok mok chati to kelo iwe jok mongeti. Yes. Chien kanyan winjo kiwuoyo jowuoth Venezuela mane omake paw ndeke ka bende ne giting'o election materials moko wachgi ochopo kanye nyaka sani bende government odonje gini matut mondo ng'ini jogo oko podonge Kenya ka ama pachgi mane gibiro godo no oko dhi ong'uko kura midhigo. Asat sani kaka gik moko chung. One, the system mapek ahinya when it comes to issues manyalo threaten the country. Mana agone kuom sirikal ma Kenya. By virtue ni giyudo jogo ma weche gi nosebedo contained, adwa confirm to the Kenyans ni gik maricho gi ne wachore ni ne nitie ng'atno mane nitie tok tent. To iwacho ni already it's an aborted plan. Adwa kwayo Kenya kendo adwa nyiso gi gichir ni sirikal ose contain the plans mahinias mano plan opange gi ng'ato kendo waweuru wach mar ni wawe preempt ni to koso pod de gibedie Kenya gionge Kenya ka kendo weche gi go sirikal ong'eyo maber kabisa. Yes. Dhano yuaga pile ni 6 piece mosebet ka duoko wachien sana nyaka sani. Wach go kuro chopo nade gi 6 piece. Dhano dhigo 6 piece koso ng'ato dhigo chone mana ng'atno moneno ka ditiyo ne 6 piece kando. Data chenro iwuoyo maber wach ni kiwache tawinjo ka chal ka gima chuny moro mar lit moro mako ng'ato kamoro. Obed minewa, obed wuonewa, obed ojende. Kwa chako kaduki chien matin. Nyocha kano chotim party primaries. Nocho tim party primaries in every political party in Kenya. To sama ne chotim party primaries. Makosa nocho chakore gi party primaries. To kama kosa chakore gi party primaries, nyaki ng'e maber ni kata mana next general election with the team, you must expect problem. Kano sa time jogo mano mi party ticket mag manyaki ng'e. Gin either gin loyalist ni wuondo ma wuondore gin loyalist, yet they're not. 2, gin loyalist ma will be serving the interest of one party. 3, gin jogo ma gima timore ne position mano yiergi no. They are not ready to do that. Gin party loyalist to the level ma kata kethore aketha. Anyalo kawi materi nyaka dala. Anawuok Homa Bay. Gima party loyalist otimo nwa Homa Bay lit ma ok nyal gombo mondo chung kada any party. Kidhi Homa Bay town, Dendewa, the Kasipul Kabon, the Kabon, the Karachuon, the entire Beta, that is Super South and Super North. King'iyo gima party loyalist wacho ni mondo gone gi 6 piece. 6 piece is one of the biggest scams. Mane chuna munda wach kisung. The biggest scam mokwa gom mondo wachak wa entertain. Sani gima timore ground yata chenro. Ene ya okwago kura ne 6 piece. Okwago kura ne party. Wago kura ne an individual. Ng'atno mako bedo paint wacho ne adiri jothurwa ga koso pi. Wanyalo timo. To wana waseneno ni ng'atno manyalo konyowa jo Homa Bay en Evans Kidero. Nango ni king'iyo ni to party primaries notim nango. Ning'i kaka notim. To ng'atno manyalo kata kelo welo based on connections mage en mana Wuda Sumi. To ng'atno manyalo kata chiero nwa tourism sector manti Homa Bay en mana Wuda Sumi. To kata kiwe mano skunde wa mane wacho ni nwadwa gero weche machalo mag ECD centers kidhi kata gweng'i an kata Homa Bay chwa majiwo primary kama agoy kura onge any county government mogero an ECD, a well stocked ECD center. Jopuonj mag ECD go mokwongo pesa gi okodo waje media pesa gi nitie gowi mang'eny wi pau makopok nochulgi kidhi penjo wach nika nyocha ni mana pod anyisi mana the benefits of 6 piece nyocha ni wach mancho mako
Joma Bay office governor. Ka jok ma yucha ya ok nyal chul for almost 8 months. Yeah. Man the benefits and the products of 6 piece. And therefore, gima nyalo wacho ni zoning mar 6 piece ni kik wakel kata dichiel. Wayeruru an individual manyalo tiyo nwa. Manyalo hold accountable. Mondo watch me, this is what you told me and this is what I've done. This is my scorecard. Talk ni NTB, NTLala. Wa mama riemburu miel. Mama yenguru miel. Odongo swag. Man is what we don't want to listen to at all. Yes. Zoning nano kotime gwenge mang'eny Nairobi ka inyalo nyisowa ni Kaluo kocha bende nitiere gwenge manosehinyore kendo madok hinyore sani nikech zoning. Kwa wuoyo Kaluo, zoning no is another thorn. Zoning is another thorn ma we don't want to talk about it. Zoning mokwongo hinyonwa democracy. Zoning ni duoko wae one party state those days. So zoning ni miyowa kata thriving leaders like us, we cannot even be seen. To ko team zoning kama nito team zoning ma ing'e Nairobi kama nito team Nairobi diagoritica. Kibiro dala kocha. Zoning nito team ko team ten gi repercussions. One, or the miyo leaders must serve the interest of the party leaders, party owners. Two, or the miyo leaders ma are not ready mondo miyo konywa in any way. Three, zoning ok gichiwo thuolo ne jogo ma bende gombo mondo aming'a piny gibede leaders nikech gimoko nyalo wuondore Pauline. Jo thurwa nyaka ng'eni baba ti kech ti to chimo. An bende an wunya sumbini ati. Aming'a piny nyathina bende biro ti. To kapok oti ng'ama biro kawo kare kata ka in gi kampuni ni itemi kete wuodi mono mondo miyo ma wan koro Kaluo waka zoning mono timni inyo ma kata kaka wanyalo wuok. We are caged to the level we have just to think in one road. To siasa masani ok nyal miyo wadhi that one road. Miyo bad leaders kabisa. Yes. Koro an zoning tatamara okang' mamalo. Wach mar 6 piece bende tamra okang' mamalo. To piny owuok oko ogo kura ne party an individual manyalo bedo gi the interest of the people at heart. Yes. Awinjo ka iwuoyo kanyo gi jopiny e yo makare. Kotonde. Wayudo ni sani ma koro wadong' mana gi ndalo machuok ni. Wakia kuma jo siasa yuda pesa moro ma en oburore dot ka dot. To mae mwayudo ni confuse gande voters. Ang'e nyalo nyiso voters e wach mar ng'ato biro gi 1,000 last minute. 1,000 ni samoro dhi tiyo godo for only 1 hour to serum. Tidong ka idwa thagori higni 5 mabiro. Jothuru wadwa wacho ni pesa sani ol gi dondoo. Ijuke kendo jamna yukore okang' mamalo. Jamna nekni kabisa. One thing madwa nyiso jamna. To jamna to kochopo tarik 9. Sao chike wang. Wugo ko to lam Nyasachi. To mi wisdom. Kik jamna michamo tarika 3 ni. Keti ki problems to gi thagro gi mondo lak for the next 5 years. Nikech kiwacho ni 1,000 and 1,000 ok wanyal chiko gono kata mana 1 hour. Kibedo piny. Jamna no, mine ni yuko nisani no, en kuoma no kwali 5 years ago. Page 6 piece. Kata mana gik mano kelu. Services mano nego omi e jamna moko chamo. Koro jamna to cham, lakini kochopo tarik 9 wuoko digo kura ne ng'atno kare no ko mi jamna lakini onyalo make sense to the level ni onyalo kelo ni ber. Ok ochuno mana ni nyaka bed gun party. Ok ochuno mana ni nyaka bed ng'atno mane gi party ticket. Your party ticket, most of them they move for the match. From the governor nyaka moluka mang'eny dimo for the match. Jamna chamuru nekech they denied you the right of good service. They denied you the right of good governance. Koro jamna to chamuna chama kura ngikete maber una sumbi and the independent party megi uru una sumbi omewu kura. No chola Homa Bay town constituency mano wuoyi malisha ina miyo kura.
Mama moro nitie ka bende nyako maliche nyasuba. Ka bende ndik. Ebe miyo kura. To gi jok moko dalawa ka ma be town eastward ka. Ok wadhi miyo ODM. Nango nikech ok osekonyowa. Juma Wuod ni chomiyo ka. Has done nothing. Koro ere the benefit. Wamiyo kura ne ng'at ma. Yes. Adwa ni mondo iwuoye matin kuom ekonomi kech wayudo ni sani makoro warieyo yiero ni bech gik moko no shoot dichiel. Yudo ka gima nchi ng'iewo siling 50 koro idwa ng'iewo 150 bech omedore didek akia ni diriyo. Inyalo nyiso wang'o kuom wach ni en gande gima biro gande every ndalo ka ndalo ma ji dhigo sesa koso sani kende mano neno. Tang'o mi. Ka ng'iyo wach mar ekonomi. Gima timore en ni wan gi gimoro ma dhok isomo wach ni hoarding. Hoarding en kano mwandu moko ma tiyogo ma kawaida gi. King'iyo godo ni to mbele kacha cha onyalo bedo matin. Kobedo matin to adhi uso pesa mamalo achiemo maber. Traders bende nigi shida ka. Gin gitimo hoarding mondo mi one ni chiemo ma idwarogo, food stuff midwarogo tin e circulation. Mano will automatically bring the issue of shooting of. Iwacho gimoro ni when the supply is low and the demand is high, expect high prices. Kisungu godo ng'inyo ka okay kore. Koro mane makelo makika. Secondly, the government bende onego bende timo proper planning whereby sama ging'e maber ni wadhi bedo gi siasa. Joteng maketo mise mag kampunegi onego migi the very conducive environment whereby they produce more. To sani ma tres wuoke. Tres wuoke ni in okija gine okodwari ka. In okija gine okodwari. Koro kane ng'ato wacho ni amila moro ne timo gire moro kata tipinye mag Eldoret kocha. To senyise ni waneno ka ok dhi maber kodwa. Therefore obro loro. Koloro you expect gik makoro waneno sani gi. Okay? Koro mise mak environment, a very conducive environment onego beni bedo created and assurity and assurance ni gima ber biro bedo kata sama wadhi go kura, bang' go kura kata mana kapok wago kura. To wabedo gi ekonomi ma bedo manage maber. Yes. Kotonde erokamano. Aneno ka sama owang'o kendo adwa ni mondo wabi kama watieke ka bende penjona mogik en ni bende rowere owuok moromo ndalo kech waneno ka pile ka siasa dhi romo yudo ka rowere luor. Gimomiyo giluor ang' ni nyiswa in kaka rawera ang' nyiswa gimomiyo giluor. To sani bende iparo ni giwuok moromo nikech sani ni dwaro rowere e siasa. Inyalo nyisowa bende nafas ma piny owacho ni godo ne rawera e telo mabiro. Mokwongo adwa wacho ni siasa ma higa ni 2022 ni thuolo ne nitie maber ne ojende. Lakini makosa dhi bedo kuom ojano. Ojano onge pesa. Ojano onge tich. Ojano onge any means of amassing wealth. To kata ki amass wealth, ipenyi to where did you get it from? And you are not from another region, or you are not from son of so and so. Gima wacho, ojende ne nigi gombo. An ang'eyo ojende motam chung' nikech okwongo onge pesa. Oonge ng'at mong'eyo en nyathi kich. Onyathi kich politically. Okay? To ni gima timore ni nyaka bed mana ni nyiem ng'ato e koka diting' wiyi. Mano en gima osehinyowa. Ojende ne gombo mondo kaw thuolo. Iyudo ni jok ma ofuko gi urudhieny e jok ma party nomiyo ticket. To jok ma ojende manigi obongo maber nikech sani baba dwaro ojende ma bende very vibrant such that ka weche moko dhi mopogore to ojende go se paro very fast nikech technology dhi maber to dhi ma very fast. Ojende no nego kaw thuolo no tamogi. Kiduogo kar mine ka, mine bende ok osedhi maber ahinya e siasa kanyo nikech ok migi thuolo. To mose mi thuolo bende ok osenyiso kido maber mondo mi jok moko mamoko gi bende obed encouraged. Yes. Mano ok osedhi maber ahinya. But kwa ng'iyo voting style and kako dhi,
ojende wan gi thuolo mang'eny mar loko kaka program ringo. Ne jowa mochung', ojende mochung' moyudo thuolo. Ojende mani oko, wawuogro kwa te, wago kura, ni ojende wagi. Kok wago sani, to wan bende by 2027 wati. There will be no change. Wabiro bedo mana kwago aga koko, itiyo mana kodwa. To at the end of the day, onge gimayudo. Wawuogro kwa te, wakao kura ni wakao kura ni serious. Kendo wago kura ni kabisa. Lastly, iwacho ojende ni. Ojende wan ma wan gi energy te medwaro. Wan manyalo move around, wan manyalo bedo mobilized very fast, wan manyalo think very fast, to kendo wan ni manyalo rattle all programs very fast. Kik ti kodwa e ndalo modong' abichgi. Kik ichwer remo e ndalo modong' abichgi. Kik iwuogo kidhi ketho od ng'ato, to ng'ani mani chiemogo, idakgo, ikwa ung'iyo kaka udak kode e society, to ni koro nikech olando team machielo, team X, to in lando team Y, koro kunyal read from the same thing. Akwayo ni kik mano timre. Kech pod wabiro dwarore, wasego kura, kata mana mbeleni. Kwasegore ne jok ma bende ok, at the end of the day ok wikonyowa, wan wabiro bedo gi shida. Mane kwayona. Erokamano. Kotonde erokamano odiochieng' ma kawuono kuom chopo go mbaka kodwa kaluwore kod ng'wech kaka chalo kata chal mar siasa ka koro bende wadong' mana gi ndalo 5 to wadhi e debe. Agoni erokamano maduong'. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo kaka bende wasetwak kod wendo mane wan godo e studio odiochieng' ma kawuono, ka bende onyisowa ni vijende kik ti kodwa nikech wan ema wan gi nguvu, wan ema inyal ti kodwa sana gi josiasa. Pesa matin kik mi ichwer remo nikech siasa en gima biro to kalo, lakini wan to pod wadhi dong' ka wan owete kod nyimine. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo, chenro osebek Twak e weche manyien. Oriti uru.